Midhiero mar oula mawuok e aora Nyamasaria osechako kelo achiedh nade e gwenge ma Kapuothe tok koth mosebedo ka chwe jumbe 2 mokalo. Kaluoro nitiere no oula dhi medo daro oganda mathoth modak e alworano. Jodago bende okwayo sirikal mondo oyawnegi wang' aora ma Nyamasaria kendo konygi e kinde ma koth medo chwe. Veronica Arogo nigi ler mathoth. Ka iwinjo ohula madaro ji, gweng' ma Kapuothe ok en wendo e iti, kuom ywak kendo dar e kinde ka kinde, ka gilalo mwandu mopogore opogore. Kuom thuolo ma ok tin ne jumbe 2, koth mapek ma osebedo ka chwe, medo mana weyo jo Kapuothe gi achiedh nade, nimar ohula mawuok e aora ma Nyamasaria osemana chako tang'o kite, kendo luoro nitie ni biro chunogi mar dar. Wakwayo gi ng'wono ni ka sirikal oyie to mondo konywa nikech pigni ka koth ogo malo kalang'o to pi daro ji e gweng'ni ma sani oganda man kae gin mier mok tin, mier 5,000 ma pi odaro. Jomoko sani ni e skul nanga kaka gikonyre malong'o onge, to Nyamasaria omukore, wang'e modonjo godo e nam tin to wang'e moa godo malo duong', koro pi maa malo kadhi nam to kama donje malong'o onge, koro opukore, omuocho bath aora, olo pi e gweng'. Koro kaka wakonyre malong'o onge. Koro wakwayo gi ng'wono sirikal koyie to ging'e kaka ginyalo geronwa gabions e bath aora mondo mi odin pigno to yaw wang'e bende maler mondo pi odhi nam. Midhiero makamagi osekelo pek ne oganda jo Kapuothe e kinde ma gidar ka giwe miechgi. Dongruok malong'o ma ginyalo timo onge ka ohula yweyo puothe, chiaye kod udi, kendo kelo negi dok chien e yor dongruok. Wan gi aora Nyamasaria negowa, seche te wadar, wan wasiko wadar adara. Koro maendigo wan gi shida ma nyaka nyithindo ohinyore, diegwa tho, dhogwa tho, gimoro amora tho nyaka gwen. Koro wan gi sira sani wasiko mna wadaga mna oko. Wasiko nwadaga oko. Kura be wagone sirkal mamalo. Winjwa uru, wawuoyo kodu. Tend kaunti ma Kisumu osingo medo konyo oganda ma Kapuothe, ka bende ojiwgi mondo gibed akicha. King'eyo ni kamidake pi medo pong'o sani. To dhi nanga skul, wadhi oro daktache kanyo, wadhi oro mattresses gongede kanyo, wadhi oro chiemo kanyo. Nikech wadwa temo dil gi pigni mondo dog piny. Tinga ok nyal chopo Nyamasaria makelo pika sani. Koro wadwaro vijende 300 mwanyalo tiyogo, mwanyalo dhigo gi boats mondo wayaw nam mondo pi odonji mondo wasil kacha. Penjo ma pod oganda mani alwora ma Kapuothe kod gwenge mamoko man gi midhiero makama en ni nyaka karang'o ma midhiero mar ohula biro medo nuore e ngima japiny. Arogo Veronica, Ramogi TV. Piny owacho ma kaunti ma Migori okawo pach oganda kotenore kod gedo ma chiro manyasani midhi ger e chiro masare e boma ma Wendo, gedo madhi muonyo omenda maromo Sh350 million. Thoth oganda ne siro gedo ma chirono ka moko gin jogo maende nosegedo kendo kwedo mokalo wach mar gedo no ka gidwaro sirikal mondo chulgi. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth. Gedo no machino manyasani ma isiro kod bengi no ma piny mangima kata World Bank ma piny owacho mar kaunti